activities so that we achieve that kind of mentorship for a progressive community. Okay. Kawuono nindi en chieng' nendo mar jo idhialo jogo iko kata iyango odiochieng' mar chiwruok kata International Volunteers Day. Kigo picha chien kaluwore koda odiochieng' ma kawuono niendi to koda moko kuom gik mane sebedo ka ilero ni gin gik ma utimo. En mage ma samoro inyalo neno kaka ma osegoyo okang' kata ma achieve ma community kata jogo eko ma ong'eyo foundation niendi nyalo wacho ni kato no mulo chunywa dier wan kako jende ewi gigo eko manwa dwaro. Erokamano Solomon. One, our geno marwa en gik ma long term. En kaka olemo mopidh kawuono keto kodhi kawuono ti expect ni kuom kinde mabiro malach kata machuok lokruok nyalo betie. Gimoro kaka keto hope kata jiwo chuny ng'ato ok en gima inyalo wacho na jiwo chuny ng'ani kawuono koro kiny chuny olokre, but nitie resruok moko mikete chunye kendo bedo. Koro wan achiel kuom gigo mosetimo madongo kabisa through the tertiary institutions and organizing leadership clinics. We support weche mag debate. We support debate activities mang'eny kendo achiel kuom groups mose support go sani are nominated dhi nyaka South Africa mondo dhi compete on the global scale, global platform e weche mag debate, nikech we believe ni mondo ibed ni nyalo bedo jatelo makare nyaka ibed jatelo manyalo express gik moko ma is articulate, and that is why we support debate. To maduong' kabisa mwatimo en weche mag mentorship, mana kaka nanyisi kelo tudruok e kind jogo mosego okang' mambele gi jogo mapod luwo gi chien. Jatendwa manyocho nindo Raila Amolo Odinga Solomon, achiel kuom gigo moparego kabisa for me gimiluongo ni enduring legacy mare en gimiluongo ni mentorship. Jakome andi neno ka en ng'at ma mako bad jomatindo kendo ni winjo kitimo nende kacha ji kaka Junet Giri nokawo gi ka gin 21 years old, ji kaka Joho and many others, Jared Okelo and all. So kato bedo ni koro onge to ntie jogo moweyo ma pod nyalo dhi mbele gi vision mare across the political space and across the community. So other activities mwatimo kaka nyocha ni week mokalo ne watieko gimoro miluongo ni Great Assembly Tournament mane vijana biro motugo kabisa kendo chiwo poch gi pak ne team manyo wen miluongo ni Ujwanga FC ma e gwenge mag Rarieda ka gi Rarieda FC. Ne en pira matek to nyaka jok moko bende notugo kanyo, Dero FC kachiel go Boch and very young boys miluongo ni Ramba Infinity. So sama sports ni timre ni watiyo gi sports as a platform mar kelo vijana together, but at the same time wamiyo gi thuolo bende mag yudo puonj mopogore opogore. One of the outcomes manye wabedo go e sports manye wan go nye wakelo jondik jochiw ID, nye wa mobilize maji okaw ID and Solomon amor kabisa ni tarik 30 November will go down in history ni dhana 1,200 nokaw ID through intervention marwa through platform manawaketo. So for me that is a very important outcome. Kech ngat ma onge ID in ngat ma is undocumented. Weche mag bursary okinyal access, government services okinyal access, weche mag health miwacho ni SHA, SHIF okinyal yudo, and any other government activity. So en gima lit ni yudo ni vijana wa mang'eny are not documented gi onge ID, mangiso ni kata mana tich malongo ok ginyal donje. Kiweyo kapok wadhi kata mane weche mag kura mabiro biro bang'e. So in terms of enhancing civic inclusion, en achiel kuom milestones manyalo wacho ni wasegoyo okang' makare in terms of sports, in terms of leadership, and generally in